Nyowacho mamalo komakore gi sirikand kaunti ma Homa Bay sani dhi nyime gi iko chenro mar gero e tielo mar ariyo lap tuke mar Raila Odinga Stadium Homa Bay e ikruok ne nyasi mar Mashujaa Day ma ichano bagi e kaunti no kochopo higa manyien. Geno mar lap tuke no nyasani osemuonyo omenda moingo siling milion 350 e tielo mokwongo kendo tielo mar ariyo geto keto obed gi thuolo mar ting'o ji 10,000 kowuok 3,000 masani nyalo bedo e labno e kinde matuke dhi mbele. Ali Abich ne giler kwa kaunti ma Homa Bay. Gedo mar lap tuke mar Raila Odinga Stadium Homa Bay e tielo mokwongo ne ochaki kod gavana mokwongo ma Homa Bay Cyprian Awiti, kendo gedo makamano ne otieki gi gavana masani Gladys Wanga makoro ne chiwo thuolo mondo bagi tuke ma opogore bang' kane oseyawe ayanga gi ogai mar ODM Raila Odinga higa mokalo. E tielo mokwongo mar gedo mar lap tuke ne omuonyo omenda moingo milion 350 kendo ting'o pap mar adhula, kunde mag ng'wech, kunde ma jotugo loke lepgi, kunde mag rie leche, ofise ma opogore kind kuonde mamoko. Jatend migawo mochune chenro mag tuke e sirikand kaunti ma Homa Bay Sara Malit wacho ni lap tuke ni osekonyo ting'o malo chenro mag tuke kendo en lap mar tuke ma tim mar Shabana osebedo ka tiyogo. Omor mar wacho ni koro wantiere gi stadium miluongo ni Raila Odinga Stadium Homa Bay, which was launched, nobedo launch higa mokalo. Stadium ni en nyadhiwa kaka jo Homa Bay, nikech en gima koro osenyisore ayanga ne piny ni jo Homa Bay nyalo host tuke mopogore opogore. Kaka sani ung'eyo ne Shabana FC nyicho yiero Raila Odinga Homa Bay Stadium kaka home ground mare, kendo Premier Leagues mane dhi mbele wasebedo ka wa host. Homa Bay County sani ose attract jotugo mang'eny kendo gibiro mondo gitem tiendgi. Lap tuke ne sani nyalo mana ting'o ji maromo 3,000 mabedo e kombe, kendo chenro manitie en mondo mi lap tuke ni obed kod teko mar ting'o ji maromo 10,000 mabedo piny e kinde mag tuke kata chenro mamoko. Jatend migawo ne wacho ni gin kod chenro ma neno ni gedo mari otieki. Nyicha nyithindwa tuge Talanta Hela, nyicha gi practice mane stadium ka. Talanta Hela nyithindwa manyiche number 1 e national. Kendo ka nyithindwa nyiche tugo Kisa, to nyithindwa nyicha practice mane stadium waka. Kendo gin magincha gi number 1 e nationals. Mana face ne mokwongo kende ma orumo ni. Sani wanyalo host mana capacity mar ji 3,000 kobedo, lakini wantiere gi plan maduong' mar tieke, kendo kaber to ka higa ni pok orumo owinjo bede ni wasechako process mar developing kata gero seats te moluoro stadium. Wageno ni ka watieko gere to wabro bedo gi kombe manyalo ting'o ji 10,000 mobedo. Lap tuke ni bende ikore ne nyasi mar Mashujaa Day mana jatend piny William Ruto oyango ni kaunti ma Homa Bay mabiro bago nyasi no kochopo higa manyien. Gisani tudruok dhi nyime e kind sirikal mamalo kod sirikal mar kaunti mondo obed kod teko mar ting'o ji maromo 10,000 kendo en gedo mabiro medo ber e lap tuke ni. The president nowacho ni wan wabiro host Mashujaa Day higa manyien. Kuom mano sirikal mamalo osechako tudore gi county government ma Homa Bay, kendo sani committees osebedo formed gi Sports Kenya, gi National Works Department mamalo to gi jo county be. Nyicha wasebedo gi meetings ariyo mondo wang'i godo kaka tije go dhi chakore. Koro ma en gima nitiere and we are happy as Homa Bay, nikech ka gima kamano obiro, wang'eyo ni kopogore gi stadium ma gibiro losonwa, ma gimedwa shades, nikech mane gima ne gisesingo ni dhi medwa the additional 7,000 seating space mantiere gi canopy. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.